Kaito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth, an be amor kuom bedo ka kawuono. Nyinga iluonga ni Corazon Dea, an nyar Semi Makulunje. Kendo alonye weche mag yeng'o, ma wabe wadendo ni general surgery. Amor mar bedo kodi Dr. Corazon e laktar. Bang' ndalo mathoth osebudho. Idwa wito amok ber ahinya, ok en gima kare. Asebiro. Aywa ka jopiny te winjo mondo kik ichak ilalnwa kendo. Adwani wago mbaka kotenore kod chandruok kamoro ka daktari. Mamoro ibunyiso ni chunyi gombo ni wago mbaka kuom wach mane kawuono. Kawuono wadwa wuoyo ewi wach mar goita. Goita en tuo mar mamako fuondre, achiel kuom fuondre mane e ng'utwa ma iluongo ni thyroid gi dho kizungu. Fuonde ni en okonyowa gi weche mang'eny e del, opimo kaka fuonde moko mag del tiyo. Nitiere kaka ogolo hormones ma bende wanyalo wacho ni pimo tich mag fuonde modong' e dend dhano. Mokwongo en kaka adundo ni kaka gwecho, nitie kaka opime. Omiyo nyalo gwecho mapiyo kata onyalo gwecho matin. Dendi kaka temperature, liet mar del kata ng'ich mar del. Mano bende en mokonyo kuom pimo ni sama in kamae liet mar dendi nyalo dok piny kata nyalo bedo malo. Chiemo bende ma wachamo kosedonjo e dendi, wang'eyo ni chiemo ma wachamo kochopo e dendi to del tiyo kode loke e teko. Teko minyalo wuoyogo kaka kora wuoyo ni, teko minyalo wuothogo. Thyroid ni en regulate, en mopimo tich mag del gin te. Koro kawuono wawuoyo gi miluongo ni goita. Koro goita en seche ma entie rochruok mar dongo mar thyroid gland ni. Obiro ng'enyne kuonde ka in kuonde ma chumbi ma wachamo mikete chiemo ni, nitie gima nie iye miluongo ni iodine. Koro iodine nie thyroid gland tiyo kode e loso hormone mana wacho ka. Koro ka iodine ni tin e chumbi mitiyogo, to ng'enyne yudo ka thyroid gland ni odongo mobedo mokuot. Koro mana achiel kuom gik manyalo bedo ni kele. Kapok wadonje thyroid ahinya ni wang'iyo kacha, kapok wadonje goita ahinya ni wang'iyo kacha thyroid gland ma bende en fuon mantiere e ng'ut. Dr. Corazon, akeni en mantiere e picha wakae ni, to ochal kamano, ochweya kaka oguyo kama ochweya kaka oguyo kamano, kendo en onindo e fuond mar yweyo. Kuma kiyweyo to muya donjogo madhigo e obo mari, onindo kuome kamano. To ineno ka en gi bathe kocha kendo bathe koni. Lakini otin dhano ma kaka an kaka wuotho ok inyal nene. En otin kabisa. En gi matin mopandore. Lakini koro ka ochopo seche ma koro chako kuot ma koro dongo ma opogore no. To koro biro kuot ma koro ka ng'ato bet inyalo nene e ng'ute. To en gi tije mang'eny e del. Opimo tich mag fuonde te mane del. Kochakore go buongo, kaka dundo ni goyo kaka nawacho cha, kaka iloso chiemo ma donje dendi malokre gi teko, kidneys kata nyarogno kaka tiyo, mago duto en mo opimo kaka gitiyo. Monyalo bedo no thin, to ntiere kaka en fuon malich mokalo e del ka monego bede ni wang'e malong'o kod kaka wanyalo rite e yo makare. Koro wadonje goita, ni pimo nwa kacha ni goita biro kotenore kod iodine kapo nono ni otimore nade? Koro goita nitie gik mang'eny manyalo kelo. To koro iodine ni katin e chiemo michamo, mang'eny ne ikete ga e chumvi. En gima kamoro amora midhiye, chumvi ma ji tiyogo, ibo yudo ka nitie iodine. Nikech nofwenye ni kuonde ma chumvi tine, to ji thoro bedo gi goita. Goita en fuondo ni bedo maduong', koro bedo maduong'. To seche moko tije dok piny, kata tije dhi malo kabisa. Mabe mano be kwa ng'iyo ranyisige, to wabo yudo kaka ng'ama ka tije odok piny, ng'ato bobiro kotuo, nitie yore mobobire, ranyisi mobobiro. Seche moko ka tije dhi malo bende nitie ranyisi ma ng'ato bobiro. Pimne ni koro seche mokuot ni, ang'o ma koro timore kuome ka amomiyo kuot? Koro fuonde ma iluongo ni thyroid nie, okawo iodine mana wacho cha e dendi. Kichamo chiemo ni gi iodine ni e del. Okawo iodine no to tiyogo e loso gik mwaluongo ni hormone. Koro seche mokuot nie, nitie achiel nikech kaluwore ni mane gimotiyogo tije. To dendi ng'isi ni yawa, koso iodine ni tin mondo wabed maduong'e ka wanyalo kawo mang'eny. Ochalo gi kidhi e gym tigo exercise. Muscles gitemo bedo ni gibed madongo. Koro seche moko chune ni watema ne bedo maduong' mondo amed loso iodine mang'eny eka mondo denda omed loso hormones ni mang'eny.
Koro kamane kaka del winje. The result en ni o end up no obedo maduong'. Kore ko biro karanyisi. Ma en bedo tia tije nikech oneno ni seche ma koro obedo maduong' to nyalo kawo iodine cha mang'eny. Molos mang'eny mondo del obed godo. Nikech oneno ka del nyise ni yawa, gini ok wayud maber. Koro temo tiyo matek. To kanye ma iyudogo ka koro obet maduong'. To mano mana achiel. Seche moko bende nyalo bedo ni growth emodhi e iye kata kansa. Koro mano be nyalo miyo ochak kuot nikech growth kodhi kamoro to chako dongo. Koro iyudo ka ochako kuot e ng'uti. Mano be nyalo timore. Nitie tuoche bende ma wanyalo luongo ni infection manyalo maki, mamiyo madhi mana make ma ene madhi ire direct. Koro mago be nyalo miyo okuodi nikech ing'eyo pile pile ka gimoro maki kata gimoro kai moketo ni infection to del kuotga. Koro mano be ranyisi moro mar ariyo. Mar adek, chiemo michamo. Nitie chiemo michamo ma be waluongo ni goitrogens. Gima gitimo ni gimiyo gland bedo maduong', thyroid gland. Achiel kuom gi en kaka cabbage, oseyudi ni kichamo mang'eny ahinya inyalo bedo gi shida mar goita. Cassava. Omuogo bende kichamo mang'eny nitie moko man gi gik mwaluongo ni goitrogens, so manyalo miyo thyroid gland kuot mang'eny ahinya. Mano en wach mawendo nikech thothne winjo ni chama lot kapo nono kar chamo mchele gi chapat tinyalo chamo gik moko kaka omuogo kamano kata mariwa. En mani ka nitie gimoro amora monego bed kaka ichame to onego bed ni ichame gi kiwango kik ichame ahinya. Koro seche mochen wachame ahinya ni Dr. Corazon ma ichamo marom nade? Gigi en mana research mitimo. Inyalo tim research tiyudo ni omuogo ailani nigi gimoro e iye. Seche moko iyudo ka idhi e area kaka wach ni Nyanza wa kae wan gi cases mang'eny mar goita. Tiwacho ni ang'o miyo Nyanza kae ong'enye to onge kata wach ni onge central. Tichako tim research ing'iyo ni koso dobed chiemo ma ji chamo, koso dobed pi, koso dobed environment gik ma koro kamane kaka noyude. Gi kanyo no kar kamichiwo kaka ranyisi no daher mondo mi pimnwa ne te gwengewa mag Nyanza ka nikech in laktar mantiere ka kendo ineno jotuo mang'eny. Gwengewa mag Nyanza ka chandruok mar goita ni chal nade? Aneno ka wantiere kode picha daktari ma en maka ng'ato nene to nyalo wacho ni ma en. Koro kaluwore an atiyo osiptal miluongo ni Jaramogi. Jaramogi wan gi chieng' theatre adek. Wuok tich ariyo gi tich abich. Odiochieng' ka odiochieng' mar theatre ka tin to watimo operation achiel mar goita matende no ng'eny. Ka ng'eny to nyaka adek. To seche moko wapimo mondo kik watim mang'eny nikech kendo operation ne ok en mayot. En gimoro makawo saa adek kamae. Koro kidwa kete mang'eny then ing'iye bende kabisa nikech operation be nyalo bedo gi shida bang'e. Koro kidwa bedo gi jotuo mang'eny motimne operation. But en gi mang'eny. En gi mang'eny. To kotende kod nonro mari nikech kaka in laktar ma bende time di ng'enye, ang'eyo ni isepenjori e samoro mwacho ni ang'o miyo gini ng'eny ka gi nonro ni in owuon kaka Corazon samoro nikech ang'eyo gik misetimo gin gik mabeyo mokalo kendo ami puoch gi pak kaka nyaluo. Nonro misetimo thothne iwinjo ni kata ifwenyo ni ang'o manyalo miyo obet mang'eny e gwengewa mag Kaluo ka. Koro gimoro kendo mano kawacho kaluwore gi goita ni bende oringo e familia. Mano be gimoro mar ariyo. Mang'eny ne joma biro kode kipenje boyudo ni mama gi ne ni kode kata ner gi moro iyudo ni e familia gi yudo ka entie mano gima koro ok wanyal explain ahinya. Mano mokwongo. Koro inyalo yudo ni e Nyanza kae maybe mano nyalo bedo ni contribute momiyo wan kode. Mano mokwongo. Mar ariyo kidhi e areas ma iodine tine inyalo wacho ga ni soil low man kanyo mipurogo nigi iodine matin kaka e wi gode. Inyalo yudo ni kuondego be ji mabedo gi goita bedo mang'eny. Mar adek nyalo bedo chiemo mana kaka wacho cha. Kidhi kuma sana inyalo yudo ni ji chamo muogo kabisa. Ji puro muogo ji chamo. Inyalo yudo ni mano be achiel kuomgi. To tuoche gi seche moko gimoro achiel ema kelega. Inyalo yudo ni ng'ato familia ne gino ntiere then ochako medo gi maybe gima kendo kele kaka wach ni familia ni gino ntiere then uchamo chiemo ma onge gi iodine cha. Koro mago factors go riwore then koro gibiro gimi bedo gi goita. Dr. Corazon, wantiere kod kidienje adi kata types adi mag goita? En achiel kamano ne en goita kamano koso wantiere kod kidienje mopogore opogore? Pono ni wantiere kod kidienje mopogore opogore gin mage to pogruok thoro bedo ang'o? Koro goita wasewacho ni en kuot mar thyroid gland kata fuonde miluongo ni thyroid ni. Onyalo kuot te obeda mokuot te mayom.
to nitie moro be mabiro mineno ka gima nigi gode waluongo ni multinodular kata mayom ni waluongo ni diffuse tiende no kuota ente seche moko bende okokuod kaka ne wanene en gi parts ariyo side ma right gi side ma koracham seche moko yudo mana ka koracham kende emokuot korachich odonga kaber koro mage types ge mopogore mwanyalo wacho aneno picha moro ka pani onyise maber mokalo kaka ma Dr. Corazon ma koro okuot konchiel ma koro ineno ka en okuot korachich koracham gocha ineno ka nitie maber koro nyalo kuot konachiel onyalo kuot kuonde ariyo onyalo kuot koracham koro luore iyudo ni ng'at achiel okuot maduong' achiel mayom ng'at moro koro en gi gode ma wacho ni multinodular cha ng'at moro be biro kode mana ka en korachich kata koracham mago koro kwanyalo explain gimomiyo yiero ni ng'ani obi koni kamano to thothne en lokruok mar iodine ni e del to gimoka ok understand mori nyalo pimo na mondo mi understand maber kaka koro mawaneno kani okuot konchiel manyiso ni iodine nok donje e fuoni duto te konchiele momiyo dhi okod nikech ang'o nikech ka otendore kod kaka na winji ni otiyo matek mondo mi okaw iodine ni mondo mi olos go hormones mani wacho ka debede ni konchiele ma koro nok ti matek do konchiele mani koro tiyo matek saidi debede ni ang'o motimore momiyo konchiel to yuda moro moto konchiel dwani mondo mi oti matek to e seche ma koro ente debede ni koro ente entiere kod chandruok koso koro kaka na wacho ni nitie kopogore gi wach iodine iodine ema kelo shida mang'eny mare manyalo romo ata malo 70 kanyo to nitie tuoche moko kendo manyalo kele achiel kuomgi ni nyalo bedo gi growth ma waluongo kata ni cyst gima en growth ma iye ni mana gi pi nyalo biro to mako mana konchiel mar ariyo nyalo bedo gi cancer onyalo biro to mako mana konchiel ok omakete koro luore gi ang'o makele lakini iodine chako tine e chiemo to ene mokelo cases mang'eny koro mar goita mabiro achiel mokuot techa kwana tamalo 70% kaka ne iwache cha mano koro gin types gin kidienje mopogore mabiro kotenre kod iodine mabiro kotenre kod tuoche mabiro kotenre kod cysts kaka ni wacho ka amagote biro to mang'eny mokalo iwacho ni en mabiro kotenre kod iodine iwacho kacha ni en gi mang'eny mokalo to bende luore kod kuma ng'ato nitiere kachiel kod kaka ng'ato chiemo to jogo mantiere thuolo mamalo jogo mantiere at risk mar yude gin jogo ma samora anyuondgi moro nitiere kod mana achiel kuomgi koro ka yaya anyuola ma ji nigi tuo mar goita ni tiyudo ka kata nyathi ma jahigni 10 iyudo ka already nigi goita ene familiano ka mano mokwongo mar ariyo wawacho ni kidak kuma chumbi mitiyogo onge iodine ma en gima wanyalo luongo ni international policy kwa mora mora kidhiye chumbi ma ji tiyogo bo yudo ka ntiere iodine nikech magi mano yudi ni ka iodine tin to shida bet gi thyroid koro mana achiel kuom mondo ji kik bed gi shida mar goita ni nokel ni nyaka bed chikni chumbi mitiyogo nyaka bed gi iodine thothne wayudo ka chumbi kelo tuoche mopogore Dr. Corazon kendo koonge bende kata kotin mokalo to waneno kokelo chandruok kaka mar goita ma bende kelo chandruok maduong' mokalo nikech ng'eni seche mokuot kata okuot koni gi koni manyiso ok oti maber kaka onego bed ni otiyo nikech koro size ne bende otimore nade bende omedore koro chumbi ni komoro iwacho ni mondo mi owe komoro bende iwacho ni kete matin mondo bi kik ibed gi goita wantiere balance ni kanye koro chumbi en gima nyaka bende dendi nikech kata del nigi chumbi mopogore ma ka be odok piny to ibet matuo koro chumbi en gima muhimu manyaka ibed we dendi aya chame seche mwawacho ni ok onego imed chumbi kata kisebedo gi chiemo ok onego imed chumbi ma ok oted cha en ka in gi tuo mar pressure nikech chumbi kosedonjo e dendi del kawo pi mang'eny matiende ni pressure nyalo dhi malo mano e time kende mawacho ni kik icham chumbi mang'eny to ka ber to kiyude kaka inyalo yude chumbi onego bed ni ng'ato yudo mabet e dende nikech del tiyo kode ma koonge bende en chandruok magi mathoro biro ka chumbi onge del moromo goita en namba 1 erokamano ahinya wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi mondo mi wamed puonjore mathoth kotenore kod chandruok mar goita. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni
nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Skiza chapa, ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Nilikuwa na shilingi 2 nikafinya *487*3# na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hiyo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa, ushinde. Kalure ginondo tema watu wasetimo. Waneno kagima Karan okolal jatelo. Kiwa chadiere noringo. Raul, enango maraj. Ango mamin giboka mano. Polise gin mana dhano kaka wan. Giboriti maber to kendo giboteri dalau. Anadwaro nutim na gimoro achiel kae. Kawuono ibiro chamo chiemo modiochieng' e odgi joka Gil. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Ti nyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Penj laktar ko kaliramugi TV ngima en mwandu wang'yo kacha Goita. Wantiere ko Dr. Corazon e studio. Mabendo pimunwa kacha kaka Goita nyalo mako ng'ato. En gino manyalo ringe anyuola. En gino manyalo biro ponono ni okicham chumbi moromo. Kata intiere alwora ma chumbi onge luo. To okimed bende moromo e del. Opimunwa kacha ni gintiere kidenye mopogore opogore. Kaluwore kod gino manyalo kele. Onyalo bedo ni samoro en tuo.
kata en cyst, kata en kidieny mar kansa, kata en maringo e anyuola. Daktari pimno mana ni thothne ranyisi ne kapok okuot mochopo ka thoro chako nang'o, to kochopo mogik ka mogigeni to bedo nang'o? Koro tuo ni ranyisi ne ng'enyne en okuot e ng'uti. Ma ji mang'eny biro mana ka ng'ato ng'ise ni gimoro nitie makuot e ng'uti. Ng'eny atamalo maduong' mar jotuo onge gi ranyisi moro amora e dendi kopogore gi kuot mokuot e ng'uti ni. Bang'e komedo kuot, matin ni nitie joma nyalo dak kode higni. Iyudo ka ng'ato osedak kode higni kata 20, kokuot mos. Nikech jatuo ng'isi ni, daktari, an gini to osebedo ka kuot, lakini onge gima awinje denda. Koro iyudo kokuot mobedo maduong'. Kosebedo maduong', to chako bedo gi ranyisi mar pressure, matede nodhiro fuonde moko machiegni kode. Kaka ne wawacho ni en but fuol mar yweyo, ibo winjo ni, koro kata kinindo gotieno, ng'ama untiere go wacho ni itwaro, mana achiel kuomgi. Matede ni seche miyweyo cha, to diyo gima waluongo ni trachea, kata windpipe, kata pipe ma ng'ato yweyogo. Kendo seche moko be kata kiwuotho, tiwinjo ni odiyo ng'uti ma yweyo ni bedo gi shida. Mar ariyo, duondwa bende sauti mwawuoyogo ni wuok mana e ng'utwa kae. Koro thyroid ni onindo but gimwaluongo ni larynx. Larynx e fuondi magolo sauti ni, duol mondo iwuo. Nitiere seche ma mano be onyalo diyo miwinjo ka ng'ato koro sauti ne bedo magwagwa. Mano be ranyisi mar ariyo. Seche moko ng'ato osedak kode, to koro winjo ka duonde koro ji ng'ise ni sauti ni nie duondi lokore. Seche moko bende kichiemo, to koro chiemo mondo odonj maber, iwinjo ka gima chiemo deyi. Matende ni okuot ma koro diyo mpira mar chiemo. Mano achiel kuom kobedo maduong', mago ranyisi mar kobedo maduong'. Koro, ne wawuoyo e wach mar hormone mogolo cha. Goita inyalo bedogo ma hormone ni to pod otiyo atiya maber, moko kel shida moro amora. Nitiere jok ma koro okelo hormone mang'eny e del, ma koro waluongo ni hyperthyroidism. Hyperthyroidism tiende ni hormone ni koro entie malo mang'eny ahinya. To kaka nwayudo tij Goita, achiel kuom tije notimo ang'owa, opimo kaka adundo ni gwecho. Matene ka hormone odhi mang'eny ahinya, to adundo ni dhi gwecho piyo piyo. Koro jatuo bong'isi ni, daktari, an tinde kabet tawinjo adundo na ka gwecho. Pile pile kibet okiwinji adundo ni ka gwecho. To seche ma koro jatuo ng'isi ni, an sanie kabet tadundo na gwecho mapiyo piyo, kata ka wuotho tadundo na gwecho, mabe waluongo ni tachycardia. Mar ariyo, kaka ne wawacho ni deldi nyalo bedo maliet, kata ma temperature ne dok piny, mano be tije motimo. Koro seche ma hormone gi odhi malo ahinya, iyudo ka ng'ato wacho ni ento kobet seche ma ji winjo koyo, to en owinjo mana ka dende liet. En ok onyal rwako sweta. Kobet abeta matin ni, to winjo ka koro liet chame. Mago be achiel kuom ranyisi. Mar adek, kaka nowacho ni en opimo gimoro amora matimre dendi, kaka obwongo ni tiyo. Koro kata nindo kinindo, to kinind maber, nindo chandi. Koro ineno ma inyalo nindo, to kiwinj ka nindo romi. Pressure bende okelo, nikech seche ma hormone ni odhi malo. Jomoko biro mana ni, daktari, nadhi kamoro pima to yudo nang'owa. Pressure na ng'eny. Koro korka king'iye maber ipime, tiyudo ni kara en gi gimoro mokuot e ng'ute, to pok ofwenyo. Jotuo moko be biro gi gima waluongo ni, iyudo ka wang' ng'ato nyiedhore oko. Ineno ka ng'ute en gi goita ni, to wenge ne be nyiedhore, to weight bende kata ratil mar dendi dok piny. Tiwacho ni an achiemo, lakini ratil mar denda doka piny, dhi adhiya. Matende ni hormone gi odhi malo ahinya, koro gitiyo moingo kaka onego bed ni gitiyo manormal. Mano ranyisi mar ariyo. Koro ne wachako gi joma biro ma gin gionge gi ranyisi moro amora kopogore gi kuot. Then wabiro kuom jok ma hormone gi odhi malo. Mar adek gin joma hormone gi nie. Koro thyroid ni ok oti maber, koro hormone monego bed noloso ka koro odok piny. Ka wang'eyo tije ma wawacho kate, koro tije gi bende dhi timore nang'o dhi dok piny. Koro mondo mi kakoyo ng'ich to in iwinj ka ikaw kata gimoro irwaki, kata iyudo ka koro in iwinjo koyo moingo ji. Ka in ng'ama mama, to kata remo mar dwe ma ji neno cha, koro ok odhi moriere. Seche moko iyude, seche moko ok otim ang'owa, ok obi. Koro mago iyudo ka tiendi ni kuot
Koro maga e ranyisi ma ng'ato nyalo biro. But ng'eny ji biro mana ni daktari nitie gimoro mokuot e ng'uta. Dr. Corazon, ineno ranyisi ma ipimonwa gi samoro en adundo magwecho matek nikech nitiere kaka gini control gimoro amora e dende. Inyalo yudo ni wantiere kod chandruok kaka mar adundo magwecho matek ma bende bido kod ranyisi mag tuoche mamoko, tuoche mag pressure bende wawinjo ka kapo ni pressure ni odhi malo, nyalo bedo pressure no kata chandruoge mamoko motenore kod mano. Sleep disorder ni dokteri maber bende nyalo biro kotenore kod gik mang'eny mopogore opogore kaka stress. Kaeto bende wantiere kod ratil ma ng'ato wito. Moro bende nyalo tudore kod gik mang'eny samoro nitiere kod gik moko kaka njofni kod gik makamago. Ka ng'ato neno ranyisi gi to onge godo gadiera to pimo kod tuoche mamoko, ere kaka ng'ato nyalo bedo gadiera ni ma to ken ma to ma en mana chandruok ma wawuoyeni. Koro kanye momiyo daktari nitiende nikech onge kaka inyalo bet dala ting'iyo ranyisi gi tindiko piny tiwacho ni anta aneno ka tuo na en ma achich ni en mae nikech nitie gik mang'eny matimore. Koro mane momiyo ibiro ir daktari, wabiro bet kodi mokwongo, wabo penji. Seche moko wapenjo moko, wapenji ni nyingi ng'a, itiyo tich mane. Seche moko ng'ato dhi to tich matiyo ni daktari dwa ng'eyo nang'o nikech ang'o. Seche moko tich mitiyo luwore gi tuo mibirogo. Koro mano nyaka wapenji. Then wadhi e gimiluongo ni examination. Wabo examine dendi te kochakore wi nyaka tiendi, ma kapo ni thyroid ne makele to wabo fwenye. Then mar adek waori e lab wadhi pimi. Koro wabo pimo remo, then wagoyo picha. Koro mago yore te mwanyalo fwenyogo. Lakini ka in dhano ni in dala in jatuo to kinyal wacho ni anto gika maneno gi magi malaria kata gika maneno mago ita. Aneno kikelo na picha moro ka daktari mama en achiel kuom ranyisi kineno ka wang' ng'ato nyiedhore, ok en wang' madongo, ten wang' nitiere pogruok e wang' madongo gi. Picha ni kwa neno en ng'at achiel, watemo mana ng'iso ranyisi ni ka nobiro ma wang'e, seche mobiro ka en gi shida wacho ni anto wang'a ni tinda neno ka medore, seche moko growth mar goita cha kaka odongo cha, jomoko ng'ute ka seche moko ng'ute chiek to dongo gi iye mateno ko nyisre mayot. Koro ng'ato nyalo biro mana ni daktari an wang'a gi aneno ka inyisa ni wang'a gi nyiedhore, to chiemo benda chiemo to ratil mara medo mana dok piny. Koro ma jatuo seche manobiro gi shidano. Ma tende ni kaka nawacho ni en achiel kuom ranyisi ma ng'iso ni goita ma in go nie golo hormones mang'eny. Hormones gi entie gi tije motiyo mamiyo wang'i koro chako nyiedhore. Koro macha to koro picha ne kosekete yath ma koro hormones oduogo maber. Koro mano nyalo ng'isi ni en tuo bende manyalo thago dhano. Ma ka ok ing'eyo to in inyalo wacho kata ni jo dala wuotho ni marach. Wuotho ni marach. Ipimo no kata ni samoro kuom ranyisi mane watiyo kod picha ni samoro odongo gi e iye, opedhore gi e ng'ut ka Dr. Corazon. Seche modonjo gi e iye ang'o odongo kodok gi e iye kocha okuyo. Koro nitie jok ma onyalo dongo to donjo gi piny kae kuma nitie choke gi waluongo ni retrosternal goiter matende ni en tok mar sternum, chogo ma kae niluongo ni sternum. Koro nitie jok ma seche moko mare odonjo gi iye. Inyalo nene iwe ni otin. Seche michopo kigo picha kaka CT scan. Koro ka CT scan ng'isi ni kara gini odonjo gi iye. Or seche moko jatuo biro to ng'isi ni daktari gini okuot to tin lakini awinjo ka chiemo to chiemo deya. Matende ni odiyo fuonde mane iye. Thothne ranyisi gi thoro fwenyore bang' ndalo buora koso moko bende nyalo chaka to nyisore mapiyo piyo. Koro luore. Nitie jok mana kaka nawacho ni nitie jok mosebedak gi goita higni 20. Ma kata kiromo kode ting'ise ni goita dinie waneno kodung' to ng'isi daktari an ma abo thogo kech onge gimotimi mateno kuota gi oko. To koro nitie jok ma koro kelo shida kaka mag hormones gi. Mag hormones gi to bochuni ni okeli osiptal nikech ibo bedo ka ichako winjo ka ratil ni dok piny, wenge ni nyiedhore. Dhano bo ng'isi ni waneno ka ituo, dhi many thieth. E cases ma onge gima otimi, mana kaka iwacho ni samoro ng'ato nitiere kod iwacho ni giri ni dongo kaka in laktar. Ten owuon ok owinji mano koro en goita kidieny mane nikech ka hormones ka ema koro onge moromo okuot mondo mi ogam iodine mondo mi oti godo maber. Ka ang'o matimore Dr. Corazon? Koro mana kaka nang'isi ni nitie tieng' nyadidek. Nitie goita ma hormones to losa maber to en bende omedo kuot. To nitie ma hormones ge
koro odok piny to nitie ma koro hormones odhi malo. En gima ok inyal explain ahinya e wach nang'o omiyo mae to hormones ge ni normal, mae to hormones ge odok chien, mae to hormones ge odhi malo. But nitie tieng' nyadidekno mar jotuo. Ranyisi gi kineno achiel, kineno ariyo, to nego bende riko ka laktar koso nyaka inegi thothgi. Ranyisi kiseneno achiel mathagi to ber kidhi ir laktar. Makata ka en kuot no ma ng'eny ji kuot no ema kelo. Joma mine ng'eny ne ohero ber, koro seche moko gino kuot to ng'isi ochako ume gi scarf. Koro ng'isi daktari gimoro kuot e ng'uta ka to ber. Mano be achiel kuom reasons ma ji timo operation. Nikech ng'ato bo wacho ni anto gini tok thaga lakini kako kuot e ng'uta ni ok daher. Koro mano be waluongo ni cosmetic. Ineno ka koro ber ni kethore nikech ng'uti koro kuot. Ma en mar ber ng'enyne to ok ni oketo life ni e risk. To moketo life ni e risk en makoro gik moko ok nyal tiyo maber. Kotenre kod koro fuoni mok ti nikech hormones ma samoro ng'eny ahinya kata samoro gitin ahinya. Iwacho kacha ni joma mine. Gini ng'eny kuom joma mine koso kuom joma chuo kosenena? Ong'eny kuom joma mine moingo joma chuo. Mae be koro wanyalo wacho ni koro en gima kaluwore gi genetics kaka joma mine ochwe. Mana kaka inyalo yudo ni tuo kaka breast cancer. Iyudo ka joma mine ong'eny kuome moingo joma chuo. Koro king'iyo wawachi ni koro prevalence iyudo ni joma mine ng'eny kuome moingo joma chuo. Ma goita thothne omako joma mine ok ong'i higni nikech nawinjo kamoro kanyo kwacho ni samoro koringe anyuola to kata nyathi ma higni 10 nyalo mako. Lakini ng'enyne ochako e age mar mine joma nie age mar 30s kadhi mbele 30s 40s kanyo ng'eny ahinya. Angatimore age no Dr. Corazon. Koro kanyo to ok anyal explain nikech age no of course kaka imedo dongo gik mang'eny medo timore e dendi. Ka sama pod itin tuoche mathagi ahinya ok ng'eny lakini kaka wamedo higni bende tuoche bende chako biro. Koro mana achiel kuom gik manyalo wacho. Nikech gik madongo e del bende kimiyo gi time ka gimedore nitie changes manyalo timore. Apa ni wamake kanyo ka waduogo to wang'iya ne kaponono ni nitiere thieth to thieth chalo nade kinyalo geng'e nade to ponono ni iling kode tineno chenro ni tisebudho kode amuing'a en ang'o madhi timore omiyo kik idhi mabor kik isudi. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Anadwaro nutimna gimoro achiel kae. Kawuono ibiro chamo chiemo modiochieng' e odgi joka Gil.
Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. So today we're launching what we're calling the Nairobi Washington Vision. This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources for countries saddled with debt. Chenro mag somo arita kanyakla kod ute twech oyudo sir mag omenda tok romo jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi mar Amerika Joe Biden. Jogi duto te gin jok mamanyo chiemo mondo mi kaka gitimre kaka gikonyre e ngima margi. To ka ng'ato biro nyisi ni kawuono mondo mi dar to kama idhi bende onge. Yedwa ni ng'ani odhi kanye. Jodak mag Gikomba oseo chenro mar piny owacho darogi e chenro madhi mbele mar golo ji manie genge aoche e alwora ma Nairobi. Chenro mar manyo spika manyien mar od bura ma Migori dhi nyime ka jopiny chwalo obokgi motelo ne yiero mochan tim juma manyien. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari wang'eyo kata ranyisi makineno to inyalo chich ni tiere kod goita mabende gin ranyisi mang'eny mokalo. Wito ratil, tichima chima maber, samoro inyalo winjo kuot, onyalo bedo konchiel, kata onyalo bedo ng'uti kuonde duto te. Samoro bende inyalo winjo ka intiere kod adundo magwecho matek, inyalo bedo kod tuoche kaka blood pressure kod gik makamago. Imulo lwaka cha bende ni samoro nindo nyalo lal, mang'ato ok nind maber, kotinde kod kaka hormones gi wuok e del. Wasebiro iri kaka Dr. Corazon, ng'ato nyisi ranyisi gi duto te. Thothne aninyiso akwa in mondo wichaki inyiso kaka ibo timo test mondo mi confirm ni ma to ken magi moken tuo mar sukari, oken tuo mane to en goita. Kaeto kaber to wadonje ni thieth wang'e ni thieth thoro chalo nade. Koro gima nyalo wacho mamuhimu en ni goita, mondo wawach ni in gi tuo mar goita to en gima okuot. Mano koro waluongo ni goita. Hormones gi kata kubiro makoro ni piny kata ni malo, gin be koro nitie nying ma waluongego. Lakini goita en tiende no kuot. Mamano ng'eny ne ranyisi mokwongo ni ibiro ni daktari anta neno gima kuot e ng'utanie. Koro sama jatuo donjo pile pile, wan kaka daktari gima wachako mokwongo en kawo gima waluongo ni history. History tiende ni walibo penji ni gini ochako kuot karang'o, osebedo komedore pile pile, ineno komedore marom nade e kuot neni, bende orami koso korami, bende nitie sauti ni pod nitie kaka ne en chon koso lokore. Kichiemo imuonyo chiemo maber koso iwinjo ka chiemo dei. Yweyo ni iyweyo maber koso okine kiyweyo maber. Kopogore gi mago, koro wabuchako penji. Koro wang'iyo ka ni hormone ne ni nyalo bedo ka ber koso rach. Koro wabuchako penji. Be iwinjo ka adundo ni gwecho matek? Ratil ni neno ka be lepi mane irwako chon pod romi koso giingi. Koso koro ineno ka imedo ratil e yo ma ok ine ka berni. Wabu penji wenge ni wabong'iyo wenge ni ka wachopo kuom examination. But koro wabu penji ka anyuola ni bentie ng'ata moro amora motimo ang'o ma be osebedo gi tuo mar goita ni. Koro mago penjo manyaka wapenji te. Kwa tieko gi mano, watimo gimiluongo ni examination. Examination en tiende ni wadwa ng'iyo dendi te kwa ng'iyo ni tuo ni nyalo bet noa kanye. Wabutimo general exam, mano wang'iyo dendi te, then koro wabire ng'uti. Koro ng'uti ka wabong'iyo okuot marom nade, wabondiko norom kama. Wanyalo winjo kokuot mayom cha, koso kuot man gi gode. Wabong'iyo ni kopogore gi mano, nikech nitie signs mabe nyalo ng'iswa ni en goita, but onyalo bedo mar mabiro gi kansa. Wang'iyo signs moko gi bende. Manyalo koro waluongo ni lymph nodes moko be nyalo kuot, nitie gik makuot ga e ng'ut ji. Manyalo ng'isi ni goita ni en goita lakini onyalo bedo ni en muduore manyalo bedo ni nigi kansa. Then wang'iyo dendi te adundo ni gwecho nade, nikech ka hormones gi ni malo nitie kaka bawinjo ka adundo ni gwecho matek.
pressure blood pressure ni be wapimo wabong'iyo no chal nang'o. Koro gigi te ka wariwo then koro waori gimiluongo ni waori e lab kech wadwa ng'eyo ni goita ni en goita ma hormone bende orocho koso en goita maonge gi shida mar hormone. Koro watimo gik mwaluongo ni thyroid function test. Koro ng'isowa ni thyroid ni tiyo maber kata tiyo marach. Kopogore gi mago nitie test mag remo moko ma pod wabotimo. Kwatieko gi mano wago picha ma waluongo ni ultrasound mar ng'uti. Koro ultrasound ni en modhi ng'iyo nwago ng'uti ni obong'isowa ni okuot komoro achiel kende nikech moko kata kineno kinyal ng'eyo ni en kor achiel kende. Inyalo we nokuot te to kara kor achiel emo kuot mobiro nyaka koni. Koro ultrasound ema bong'isowa ni okuot kor achiel okuota koso nitie growth moro e iye kata cyst moro e iye olandore machopo kure. Koro mago gik te ma ultrasound bong'isowa. Kibiro gi ranyisi mag ni odeyi kata omiyo yweyo ni ok ber kata ineno ka dendi ratil mari odok piny to watimo gima waluongo ni CT scan. CT scan konyowa ahinya kaka surgeon seche mwapango dhie operation nikech ong'isi ni gini rom kama to chopo kama mondo ibed gi preparation e wi king'e ni chalo ng'ama dhi e lweny to in gi intelligence ing'eyo ni ka adhiye to goita madhi golonie ochopo koni kata ochopo koni. Koro en kamano. Ma en tich malong'o. Iwacho ni bende kaka laktar ma bedo chung'e weche mag yeng'o bero gi nyaka yikri pachi. Nyaka yikri. Gini duong' kes mora mora nyaka yikri. Nikech seche moduong' tiere kaka approach opogore. Seche moduong' tiende ni complications bende nyalo bet. Kech kose dhi modiyo kata ka yo mar yweyo cha modiyo ahinya. Ni sa midhi timo operation nyaka ibed careful kanyo kigole nikech kibedo careful tidhi inyo yo mar yweyo bende. Tiende ni seche moduong' no bende shipa mag remo makelo remo kuome bedongo matende to ng'eny bende. Mane seche midhi cha nyaka idhi kitweyo gi maber nikech kitweyo gi maber to remo bende ochako bagi ma jatuo olo remo. Koro gin gik ma nyaka ibed ready. Magi gik muromo ge theater ka pile. Dr. Corazon isetimo nonro gi duto te miyudo ni to koro en goita ineno ni size ne rom kama ineno ni okuot konchiel kata okuot koni gi koni kata en achiel mo okuot moduogo nyaka koma chielo. Thoth ne thieth thoro chalo nade? Koro thieth mar goita luore gi gik moko mang'eny. Mokwongo jatuo nigi shida moko mag hormone gi koso ongego. Mano mokwongo. Mar ariyo jatuo neno ni gini othage ahinya ng'ute gi yore mar ber koso othage. Koro ka shida mar jatuo maduong' en ni gini rachna e ng'uta to hormones ge waneno mana ka ber. Jomoko wacho ni anto daktari adwa ni tim ang'owa igole. Koro ing'e ni mano en achiel kuom reasons momiyo ang' ni thiedhe. But thieth ne nyalo bedo mimiyi yath kata mok miyi yath mitimo operation. Koro kwachako gi yath kaka jok ma hormones gi ni malo gi. Nitie yath ma nyaka wamigi ma hormones bed balanced. Seche moko nitie yedhe makonyo ma thyroid duoge size maber. Ma koro kisemiyo ng'ato yath ma tuo mane en go cha oduogo ma size oduogo maber to en kare. Okobi dwaro yeng'o. Nitie jotuo ma kopogore gi yath no nitie gima waluongo ni radioiodine therapy machalo weng'o kaka ji dhi e weng'o cha. En be en achiel kuom thieth mithiedhogo goita no. Nitie goita ma nyalo oro mondo otimne thieth gi radioiodine therapy no. Okonyo mondo thyroid oduogi. To cases mang'eny ka wasetemo gi medical treatment kata yath mwatemo gi radioiodine therapy no to tamore. Ng'enyne wadhi watimo operation nikech success mar treatment mar thieth mar yath ok ni malo ahinya. Koro ng'enyne wadhi e operation. Koro mane gima miyo idhi operation. To ka nang'isi ni ka watimo operation achiel kuom reasons ma watimo operation mokwongo bedo ga ni jatuo wacho ni an gini rachna e ng'uta kae adwa ni mondo ogole kopogore koro gi moko gie. Dr. Corazon, anjo kiwacho operation, anjo kiwacho wach mag yedhe mopogore to kopogore kod yath operation ka seche ma ng'ato dhi operation wacho ni gini rachna e ng'uta ka ang. Thyroid ni bende wang'e nitiere kod tich motiyo ka seche ma ng'ato dhi operation daktari en gima igolo te koso idwoka size ne piny mondo mi kik okuod kamano koso itimena nikech kotere kod kaka nwachako chenro ni en gima bende important e del ka Koro operation luore wan gi tieng' mang'eny mag operation. Wanyalo dhi
wagolo side achiel, waluongo ni lobectomy, kech koro en gi lobes, gik waluongo ni lobes, wagolo side achiel mare, ka kono kende ma tuo nitiere. Seche moko ka tuo nitie kuonde ariyo, chunowa ni watimo gimiluongo ni total kata near total, tiende ni wagole, to nikech ok wadwa weyo jatuo mondo bed maonge hormone, nikech kaka iwacho hormone go bende gin important. Watimo gimiluongo ni near total. Near total tiende ni waweni thyroid moro matin mondo tim ang'owa oendelea gi functions gi tije mane del. To seche moko chunowa ni wagole te, ma waluongo ni total thyroidectomy, matiende ni wagolo thyroid. Ka wagole te chuno ni koro waketie yath ma ibo tiyogo nyaka chieng' itho. Yadhni koro en emokelo hormone e dendi. To seche mwaketi gi yadhni bende nyaka watim ni miluongo ni follow up. Nyaka waneni kochakore wanyalo neni every month, ibiro kitimo gik mwaluongo ni thyroid test mar thyroid cha. Ma nyaka itime every month, ibiro wang'iyo. Ka dosage mar yath waneno ka tin wa adjust. Mano gima nyaka itimo, ok inyal bet dala nikech ne seche moko ng'ato kosegolne to neno ni en otimo ang'owa ochango koro obet dala. Nyaka ibi wang'isi ni kiduogo gi test ni kitimo, kiduogo gi test ni. Koro kaka medore seche moko wabomi wabo chako every month, then koro wami kata 3 months, then koro wami dweche kata 6. But en gima nyaka imuonj, wang'isi maber ni ka wagolo thyroid te en yath mibo muonyo nyaka chieng'. Samoro itimo near total, kaeto ma near total ni bendo chako bedo gi chandruok. Dhi bedo nang'o? Samoro ng'ato wacho ni oyo anto ko chanda to medo mana kut. Ponono ni ng'ato beda kode, ok chand pache nikech en thothne iwacho ni ji bedo ga mana uncomfortable ka oneno ka ng'ute okut. Complications mage manyalo biro ka pono kigole completely. Achiel kuom shida manyalo wuok en ni cancer. Cancer bende nyalo bede thyroid ni ko bedo nodongo ma odonga kobet kamoro igni mang'eny. Nitie joma osedak kode kata ng'ato nyisi asedak kode igni 25 to dwe mokalo ni aneno maka koro rama ahinya to medo kuot. Koro mano wachako suspect ni gini osebet ahinya, to kako change ni olokore ni nyalo bedo ni cancer koro obeto. Koro mano achiel kuom gik momiyo bedo kode muda maborno ok ber. Kopogore gi mano, ranyisi manyisi ni odicha makoro odiyo kaka iyweyo, othung'i, kaka ichiemo, ng'uti bende onyalo bet maduong'. Picha moko nitie ma koro duong' kabisa e ng'uti ma kata koro kata kiwuotho to idwa mana ni Koro maga achiel kuom gik momiyo ok inyal weye mondo odaga. To seche moko bo chako maber ma hormones gi ni sawa, lakini bang' higni 2-3 koro ichako neno ranyisi mag shida mag hormone. Emomiyo nyaka imany daktari mondo neni. Ok en seche te ma watimo gimoro ne goita. Seche moko nitie moko ma wang'iyo ka hormones gi ni sawa, in be ina maber, to watimo gimiluongo ni observation. Koro observation ni waneni, ibiro watimo test, wapenji ka nitie gima shida moro amora mineno, ko onge gi shida to wanyalo weyi. Kwanda tamalo adi kata percent adi ma thothne lokorega mobed cancerous? Gimora 3 to 5. 3 to 5. Teneni ok ni thoth gi lokore. Matindi na achiel kwanda tamalo 3 kwanda tamalo 5. Ponono ni ng'ato oyudo yath ma othiedhe ma ochango. Wantiere kod chances machalane kata thuolo machalane ni onyalo reka? Duogo ne to ng'eny, especially ko othiedhe gi yath. Jok mithiedho gi yath iyudo ni yath ochango, then kimiye higa achiel iyudo ka almost 50% kata atamalo 50 oduogo ka kendo ochako. Koro emomineno ka ng'eny ne wabiro ni watimo ne operation. Waluongo ni failure rate mar thieth mar yath cha ni malo. Bende inyalo geng'e, Dr. Corazon? Achiel kuom yore migeng'e go ma koro nong'i ni ginie ka mako ji en chamo chiemo man gi iodine e chumbi. Iodine man e chumbi. Koro mano en sure way mar geng'e. Moko gi to koro kaka ka en e family ni ok inyal ng'eyo kata ka in emibo yude kata nyathini more mabo yude. Koro mago to koro mana kirito mondo wane. But chamo chiemo mar chumbi no to muhimu. Ok chumbi mang'eny mana matin. To kopogore kod chumbi waluongo table salt ni yore mage makendo ji nyalo yudo godo iodine? Iodine ntiere bende, chumbi ema muhimu sana makele. Mana kaka wacho ni nitie kidak kuonde ma low onge gi iodine mang'eny, then yot mondo yude, nikech matiende ni ka low nigi iodine to kata gik ma wapidho mawuok e lobno bende mwachamo bobedo gi iodine, lakini ok orom. Emomiyo nyaka wamede chumbi.
Wach madiher mondo mi kik wiwa wile godo kotenre kod twak ma kawuono. Gima nyalo wacho ni goita en tuo mantiere ma kiwuotho to ibo romo gi ng'ato. Kata bed ni okomi shida mora mora to ber mondo ine daktari nikech shida ne ma wawacho ni kaka olokore ga kansa ni nyalo bet kode kuom higni mang'eny. Then chieng' moro bidhin wige 2 ineno kolokore makoro kiywe makoro yweyo bedo shida, chiemo bedo shida. Koro ber kinene na daktari obo miyi advice ma owinjore. Poni ng'ato dwa neni iyudi kanye? Antie Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Surgical Department. Erokamano nya Dr. Corazon amor mokalo. Ageni kwaluongi kendo tiboduogo wagoe mbaka e chenro mar penj laktar. Kamano. Erokamano ahinya. Mano e Dr. Corazon nyaka kendo odiechieng' machielo ngima mwandu oriti masani. Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25 hash to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass.